Kwan familia ma oktin 2028 dwaro kony mapiyo mar chiemo e kaunti ma Siaya ma en kaluwore kod komishona mar kaunti ma Siaya Jim Njoka. Njoka wacho ni dwaro nitie mar medo chwalo chiemo ne miere ma oro nyaka gie sani osekelo e keche kaunti ma Siaya. Kanyolo Sorarieda kod Ugenya e chenro mar pogo chiemo, Njoka oyango ne koth machwe sani obiro modeko kendo cham osekethore e puothe. Sisi hapa Siaya short rains tumekuwa tukipokea, lakini inaonekana haitatosha kuhakikisha kwamba mimea yetu itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo ikifika mwezi wa Disemba tunaona ya kwamba tutakuwa na watu 28,000 households that will require relief food support entire county. Kwa hivyo as we proceed, hata sisi tutataka kuomba tuwekwe kwa mpango of receiving relief food on a regular time basis, kwa sababu ile mimea iko tunaona we may lose